Ang' ni ni wan jotich ruoth wadondore. Adieri ok dwar. Ata wacho. Aa, oinga. Ma to ng'a gochona ni? Halo. Eh, nasechoko pesa go te. Arambe koro ema warito. Aya. Sawa. Ok anyal. Ka chief wadhi saa aboro. Kata iwuondori ni nindo. Ng'ati iwuok ka nindo, iduogo konindo. Ne nyako awuoyo kodi. In sani ma koka inindo ni isebedo kitimo ang'o? Ne bigolna wiye omok e kom. Hey. Kombe gigi be. Kata nyahero nok timna kama. Ndiyo nochwanya lakini Iseloro redio. In ema igoga koko e wi wiya malich kama. adonjo ka sadi. Ninyiewona Kadonjo. ninyiewona sa mogik sa adi ndalo mage mondo ang'e ni en sa Ang'a ang'a pasta kadonjo awuoth onego bed ni irwaka nang'o? Abiro yudi kinindo kaka naweyi. Ok anyal. Ah. An ok anyal. Ok inyal ang'o? Ok anyal bet kodi. Ok ane ka dhi bet kodi. Kata koro nyahero ne chando lakini afadhali onge ok ane. Odache maneno ndalo mane ndalo mane ikawa igola kuom Joshua. Ah. An ang'e ni ka ikabiro to en mana baby. Thank you. Amen. Praise the Lord. Asetemo Nok ang'e ni ndi. dondori kama. Asetemo ndi. Asetemo ndi, asetemo dikora ndi ka jatich ruoth. Loka Otama. paro. Tij ruoth Ah, otama, otama. Otama. Pesa kwanza miwena kae. Aywago ma Joshua. Ani daleko ma Joshua. Ka ang'e ni wan ok chulwa. Kata lamo madilam na Joshua wuog e pacha ema pok itimo. Tij ruoth en tij chiwruok. Ok chulwa e dwe. Nyaka ing'e mano. Nakonyi kaka onego bed ni chiemo. Isetimo ang'owa? Chieme miwacho, chieme miwacho. Kaka inindo to kiwe. Dong' inindo e oda. Ha? Anindo odi anyisi ni kela. Dong' niyie kedi seche mane wadong' gi chief. In Dong' nidagi. niyie. Dong' In nidagi. Dong' nyaere mane otami rito. Nidhi go praise the Lord amen, praise the Lord amen ku, praise the Lord amen ku. Ok ang'o gima nyaero weyi. We dondori koda. Ang'aw luor. Luor to kata ne luori lakini. Lweti kuoma to kech kaya. To nya hero to ang'o matimi kode? Ang'o matima kode? Koro dang' ket lweti kuoma to kech kaya. Itemo nyisa ni to oda ka to ok anyal nindo to ogi kwe. Ha? Ok imiya chiemo to nindo gi kwe. Ha? Ok imiya chiemo acham to nindo gi kwe. Hata hata machamo to ayudo nade? Kaka ne iyudo chon e kaka iyudo. Adena awachna TV oda. Ang'o matimi gi lweta ni yawo gi denda? Ang'o atimi? Hero to ing'eyo ni to aparo ni to owi rach. Ha? Kombe mano od kani ok idhi bet kacha. Dong' in ema ibiro yuda ka? Eh? Dong' in ema ia kocha cha ibiro yuda ka? To honga. An wuon ot. Ok anyal bedo kom welo in e e wendo ot ka. To dong' asudora tung' in ema isudori buta. Ah. To nya ahero to igombo ni mondo ta ata athali to ka ok agombi. Iwinjo? In pro pro property mar ng'ato. Eh? Iwinjo? Ok ok adwa gima chwanya gi chi chi chief. Eh? Weya to mondo aywe gi kwe. Lweti ema kik iket kuoma. Ywe ayweya gi kwe to anto lweti kik iket kuoma. Nya ahero. Ing'e ni to ok abiga ka to pile pile lunch. Eh? Abiro ka ne e gimomiyo. Chief owacho ni ta aduoko gunia mane akawo e ofise. Sani luonga ni an ogunia. To diere mane sera, sani luonga ni an ogunia. To hata luonge ni ng'a? An ema gombo agomba chuora no malich. Iparo ni ta amor gi dakwa ka. Ha? Sa aboro e wang'e chief chief dwaro wa e ofise. Iwinjo? Kendo ata luokora chon. Eh? Be kata luoko ok aluokra, adhi adhiya kaka an. Hato bende te ma amor kidhi kamano. Eh? Nikech ang'e ni tidhi miya ba hajet mar mo. Iwinjo nya ahero. Kik ipar ni to pa hacha thin. Iwinjo? Dhi idage gi pa pasta manin go no. Ema dok ne ne kaka tar. Kawuono juma achiel kapok awiro mo. Ta ha ana chuna. Chuni. Ato chu huna ng'o nyahero to itema. Eh? Ok ane ka dhi dak kodi. An An ok ok ang'e ni aluor mae manyisi. ngima mikela. Ah, ah. Ngima Ngima mar dondruok mar pasta mar dondruok. An ang'eyo ni dondri mana kikwarori e dho kanisa. We- To kae ok ang'eyo. an ok adwa wache kendo e kit ngimana kata nyahero ng'eyo. Aluoro koko. Ichuna ga achuna. Iluoro koko to kichung' e pulpit to iyalo iyalo maduondi ni kudu ni kudu ni winjre e kanisa te te te. Yalo ok en Kawuono koko. nade? Ka anyalo weyi kinindo. Taduogo ayudi kinindo. Shida ni kanye? Iyudo ka odi olil, iyudo ka odi ler. Chai mana we thamos. Dak iwacho na ayudo. Asemadho. To an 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 achamo ni iketa pile pile achiemo e chokruok. Pile pile achiemo e ni odok anya chiemo to chiemo ane makelo. Shida ni kanye kichiemo e chokruok. Dong' mago be mana pes jokanisa ma jokanisa osolo. Ne chief oluongo bura saa aboro. Buchang. Mano mana keli ka to ne en buch ang'o? E pimo wiya gi rula motur. Ok anyal. A oinga. Ang'o iyi? Ah, ah. Kitanda 5 by 6 ng'ato oingo. Adiyora malich di Seche mane ikawa ir chief dong' ning'e ni kitanda naingo. Dong' nainge chuth kata kapok ikela ka. bro ninde par. Par diyo ok daninde. Ka ne koso. Jadolo dondre mana Ne koso. onge. Koso ndegi kamae kaka niyudo. Ne kaka ma diya diya ma kata nindo kata onge Ang'o kelo dichono? Ok ine mitiekogi. ng'ama otieko. Ah. Gik mana yudo koseti chuth dang' ibuk tinyisa nani matieko. Saa aboro chiegni ok ane ka dhi bet ka nadondora kodi. Chief nowacho ni kik walew kata matin. In ne winjo na ne winjo na dwa lewo. In Ok- fact kata asenyaka wuok ok onge gima rito. Ok anyal, ok anyal. Bokonya. Oinga Adhi manyisi. anyise jopiny kaka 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 Ang' ni ni jotich ruoth kaka dondore. pastor donde dondruok dong idondri ga diere. Pasta mane ma dondore? Iketa e dondruok tiwacho ni pasta dondore. Ase- Idondori. Nyaka nidonj ka asedondora ga kodi. Ma sani Ahero wach Nyasaye an. Ne ma kaka nenda kawuono rumo ok adwa ne wuothi wadhiyo dong' chief emoluongo wadhi adhi anyisi. Ahero wach Nyasaye. Tichwanya. Chwanyri achwanya. Kendo aheri ndi. Kifungu cha isekawo. Abaga dhoot. An ok adwa ok akaw kifungu man kifungu kende. Miting'o no tang'oni. Yawa. Ni higo pigi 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 to na hato dwa tiyo gi pesa moingo kata mar wuon peng. Apenji ni Joshua ibiro donda koso ibiro na ted lunch wachiem? Ibiro nikelo na pesa koso ibiro na ted ibiro donda? Pesa no akany. Koro 30 mane miya cha ema ema pod in go. Thirty noromo to tong' ariyo mo mar 5 bob gi nyanya achiel. Delni nyalo chamo gik miwacho go, gik mikwano go te. Eto e delni kok nyal chamo mano. Te herne paso cham go muma. Ii. Ah, adak gi Ah, iroma gi dondruok kare momiyo aluso noweyi. Eh? Kare momiyo aluso noweyi iroma gi dondruok. Sando ok ibi ba hana wach. Mane maol ng'iya sani sani osechopo saa adi? Eh? Sani osechopo saa adi? Ha? In ionge sa. An aonge sa. Ha? Aonge sa. Na ahero. Ok an kodi to gi mo hor kata achiel. Iwinjo? Dhako ber ndi ka nie ode ikwale sani koro miya nadak kodi koro ok in gi mor. Miya koso adhi anyiew go tong' go eko. We wek soso olwete fugona. Iwinjo? Ibro chwa hanyori. Be mokwongo wa arade ka chief. Ating' nyaka bag na koso adhi adhi naduogo koka duogo ka. Ipe ipenjo ng'a? Koro ka chief no idhiye ma ji ok chiem. Idwa chamo ang'o in? Eh? Kata hati mok inyal gogo gogo ba hajet mar lunch. Mo sani nitie ma siling 5. Ko ok ineno? Waikra. Nitie mayot ma. Pod ikuodha ikuodha. Ng'a to ok nyal wuoyo kende. Tiwuo kendi iwuo wi rach. Nya iwinjo nya nyahero. To asaine kapok kata hali to ahango mondo mondo mi. Ante madenda kawuono ila malich mana kitala kokwa dhir chief. Ha? Wek lew chunya. I igombo dhawo. Agombo ni tala, ok agomb dhawo. Agombo ni tala. Ah? Agombo ni tala. Hey. Telo ne ema dwaro. Eh, to itema tema. Iparo ni apiko man gono to inyalo mako ga polis ne te. Hana tani. Chung wadhi ka chief. Eh? Chung wadhi ka chief. Iwuotho kendi. Idhi ikia kuma chief nomiyi. Chieng' mar wadhi ka chief nawuotho kenda. Eh? Koso nawuotho ji ariyo. Na Mano waka chief. Adhi gi jaoda. To mano- To omiyayi. To mana waka chief dong' wabiro. Na adong' e dho duka kachulo go opo opo msoma. I chopa chopa to ka chief abiro. Wadi tem iteme timo pile. To Aol kodi. i bag ni nitie wene ng'a? Bag naduogo ka. Kafundo gigo te. Yawe. Kata choto ja haoda cha ne e chwendi to no othung'a e ot ka nomaya ha muya mang'eny. To ne ber ber yawa. Na an gi kwe ni magi to ni dhako to onyuomo. Yawa. An to magi to nyaka perfume. Man ka customer dhawna malich ni o to jo oswa to idhi ng'ato ang'ise ni a mano perfume ma to oa Sudan. Yodaika. Mano is no. Wa alade ka chief. Oh, jowadwa, aneno ka uwuotho gik molos gi lwet dhano. Nyocha nadwaro bura ka, to utimo maber kuom biro jowadwa. Nikech kaluwore kaka ne ofis ong'ade, an ang'e ni ng'ato ka ng'ato te koro oyie gi wach mane chief nong'ado. Koso koso datim marach e youth kuom wach mawachono. Dong' aparo ni wadhi adhiya maber chuth. Nyaka otiko nwachiwo. Ee, nwachiwo. Koro aparo nudak maber ka nikech ok ane wach moro, koso ng'ato nigi wach. Chief, ping wan, otiko manuchiwo nasewang'o. Thing to, in seche mane dich gi chuora e odi, nimanyo ir ang'o? Namanye kose ne manobiro. Ha? Namanye kose ne Dong' manobiro. wang'i Eh, we wang'i ne siema. manogine, wang'i ne We siema. Ne, mano ugo confuse dichuo. koko, ugo koko. We siema. Owuok nade to Eh, Ne, stop it. Joma chuo nok wamiyo thuolo. Wuane, wachane weche ugo. Wachane Chief an weche aol. ugo. Aol. Ane Okawo maol chuora gi dhigo. duogo. Naga ni miya, imi, imiya manya konya, madhigo na hallelujah, amen, praise the Lord. Wadhi e kanisa. Onge. Idonda, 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 dhi giduogo, dhi giduogo. Ne ma kaka sani e rumo, ne. Chwe achweya ka muok. Ne gik marwakora godo Dong' tinde. ing'e ni Oda mapidho ma Kitanda 5 by 6 auso anyiewo moro. Ling' ane. pesa malon. Eh. Ikawe iwene ni ng'eny. Dong' iwuoro kisuo. Iwinjo. Eh, Iwinjo. ok anyal, ok anyal. Miya thuolo pasta, iwinjo madam. Chieng' mane wamiyo otiko kama adhi dak, dong' ing'e maber ni jangware to Jumapil be ema welo ng'eny. Koro ito thuolo mane mane dwa nodhi olemgo. Chief, gik minyisa go ok dhi konya. An gima dwa konya ka midhi konya godo achiel kende. Miya chuora dog godo e oda. Odong' ok adwa. Kaw. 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 Iwinjo. Kapok odhi mabor, Ijoga. an ema nawilo mon gi. Wach mar ijoga nowe. An ema ojoga. Iwinja. Ado Stop it. ado ado. Ling' ane Joshua in okuongo Joshua, kodi. stop it. Ijoga ma. Iwinjo. Wach mar ojogi no wan wakia ni wasechiwonu, wadwaro otiko ka. Kanyalo bedo to ka onge to adhi ng'ado ng'eto mar ariyo. Duognwa uru otiko. Ka onge to ang'ado ng'eto mar ariyo. Marwa onge, marwa nasewang'o. Marwa To ma maru, ma odu, Wiyi owil godo. wiyi owil godo. Eto to wiye wil ka nyaka akoda ni pok aduogo ot. Wi wil go To in e iot. Ne, we wuoyo kuom Mano nyaero emomiyo kaka an ne ok wuoyo no. adwaro Joshua. sampulni. Ne. Ondeng' wuru We noya. siemo Joshua kamano Ne, pastor. ling'uru ka. Ka ok pok omiu thuolo joma chuo. Ne, jatich ruoth ok Wach ne dada ni wach mogik. Wach mogik. Eh. Weri gi chuora kaka ne yudori akia. We- Weri gi weri chuora. koda. Mae chuora mano In be weri riwa. koda. We we pod awuoyo gi chiegi. Mano riwa godo gi welding. Ambe- Kik iduogi ir chuora. Asayi aweni kaponi kaponi nitie gima ne timo kode marach. Ok adwa aweyo. Gima Gima nyaka nobedo chuori chuori ni- bende nyaka ing'e ni jawe helding manoriwa no No, no osetho. tho. Ema penji in dang' iwach ni ang'o in dang' iwach ni ang'o. An aonge kode gi wach. Oh, nyaero onge ga wach. Ah? In ema nikoso ok inyal bedo gi wach. Apenji. In ema niwuondo Apenji nyaero. dada kapok ikawo yiero no. Joshua owe wang' taro, owacho ni noweyo. Wang'e sani An leny, da- wang'e kawuono leny. Awinjo kama. Eh. In ema niwuondo nyaero. Nyaero ne pok otimo. Kata namiyi in to Miya be nok kalam ayie. no. An oyumo ok adwar. In mane dhi timo makosa. Nyaero bi yie Kata lweti ka. Bura ng'ada Kata nadhi. namiyi go to nok ayie. Oyumo ok adwar. Otiko Yie lweti ka mondo ok chuori ting'e nyinge. Som ka ng'awa pastor ng'a. Kiki sign to e nyinga. Osain Sign. nying chuore. Sign. Eh, wan oyumo ok wadwar. Otiko ma mwombe duto be onge. Eh. Madam sign ka. Sign ka. Ibiro yiecho pepa no. Ubaro wiya ka gima ambe nagamo. Iketho. Ok owach ni go wrong e nyinga. Ja. Nyingi mararacha no dang'. Iwinjo gimutim. Aol gi koko e ofisni. Aol gi koko anya kata deranu. Nyaero Mondo awe Ah, ofis. Baby kapok odare wadhi. Chief, chief, Ng'ato ka ng'ato okaw chiege oa e wang'a. Eh. Oa e wang'a. Ne kaka uketho dendi. Ha? Wadhi. Wabedi. Gikopo wadong'. Kaluru unyalo ketho yamo e mbele Ine mane chief. wuondo nyaero in iweno. Ichaki Pastor imbe ng'e riekni mirito go dhako ok muma. ot ma ji odhero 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 odhero. Kata gigoli mo oyawni dhoot. Iwinjo Joshua? Iketa e sandruok. Ah ah ah, ma koro we Mano- wacho. Mano mar odu. Ikuodo wiyi. Mano mar odu. Odhi riti. Ikuodo wiyi. Forgive and Ne kaka oluok ni dichuo duogo ka ler. Ai ah. Aluokora ga aora. Olwokore Ah? kende. Ah, aluokora Ah, ga aora. gino oluoki. ok Ah, oluoki. aluok. Dhako pok nopako dhako wadgi ai ok obi yie noluoki. An ema miss. Dine bed ni Ineno ndalo machon kane wan gi wuon nyathini. Feya mane wawiro ne en mane owuoyo mar dhiang'. Ne Ne loko en oluoke gi geisa gini. Ah, Wilando to ler. nyaka jik. Ah? Nyaka jik. Ai! Chief. Ya mani mani miyo ra kata mar juma achiel kende kuom dati. Ae gombo ma. Ya miyo ra kuom Yudo ji. Andusne chief. Oh, ibi ng'eni to homiso dwe yorumo. Andusne chief. Ni Udhi pile ketho ka ne pile to tich. omiya siling 50. Orumo, tich orumo. Ya miya miya uru kata contract mar juma yawa. No. Chief. Eh. Bura ne ing'ado piyo. Idwa dhi idwa dhi wuoth. Ah ah. Ineno dhako ma ma pastor dhi go cha. Nitie kanye wasewinjore kode odna adwa donje. Sama pastor dhi yalo, odna donje. En ting'e nodhi korokni koweno oduokne chien. Eh. Odna dhi donje. Imbi karin gi bidi bidi. Ose dong dhako cha nosendiko nyaka sama chuore no dhi ga yalo ok Eh. ineka. Sasa fup nyako no. Eh. Ok osign kar jaode. Eh. Osign e nyingi. Osaini nyinga. Ma Ma chief okawo ni koro in gima itim. Eh. Kik ifula in Yuda yawa. Afuli nade? Afuli nade to wachiemo Ah, kodi. kik ifula inyalo dhi wacho ni pasa tinde minore ka nyina Apa, ng'eyi. iparo nade ka fuli dong tich okethore? Waja buoth e dhogi kata mana dhi od Andericus Ndewo. Dong niduogi ufula ka. Ma jopiny ogang'ap koda marach. No noyudo kapok afwenyo wach no. Eh. Dong ing'e ni wang' to koro do it ng'eyo. An ang'eyo. Koro in idwa weya matin. Dong an wachopi. Eh. Nikech gi sani Eh. ofisi na dona weni antie kuma onego bed ni adhi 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 kiro gi dada. Ah, in dhi adhiya, in dhi adhiya. Eh. Kaka isewacho nang'eyi. Dong it ing'eyo. Eh. Onge wach. Erokamano. Waradi. Kik ilanda wuod ng'ane. Tich adek. Eh. Kes moro biro kama pek, miyo moro nego nogo chuore ga apaya. Ah, erokamano. Onge wach. Erokamano. Ani kes gi be yalo teko wada. Nyasaye thwe thwe gi mon ma jobeche malich kok iyalo to mari to raracha machal ma pi bel. Nyasaye ya gima nomiya chi chifu. Kata nang'e adhi abed watchman, dikoro adak maber malich. Ma wadate riwo mbele ni ma kata koka nowari. Iwari kawuono kiny wadate maber obiro mondo iyal. Koka mana ywaruok mag wang'i nolili go rie chi ng'ato tiwacho ni chifu. Ofisa ni apanga yuma manono go. Iwe ima kata pesa oda mon to ding gi dongo malich. Kata noketa ni pesa ni ka.